paro ma kamano neno ni wamedo thiro lek mar joma ng'eny. Nikech kane wadongo to ne lek mane wan go ni mondo mi wachope mbalariany nikech ne waneno ni somo mane nyalo loko ngima joma ng'eny. To gi sani iyudo ka paro gi rieko ma joma ng'eny ni godo maendi thirore nikech dhier ma jomoko ok nyal bedo ni gichulo omenda midwaro kuondegi. Koro mi lek mag gi magin go kuondegi di end up ni ok gichopo kuma gidwaro, nimar lwetgi ok nyal chopo kuma rieko margi ogike, to sirikal monego bed ni konyogi bende oketo gigo endi ma medo miyo yuto margi bedo matek. Koro nyaka wang'i ni to ang'o mabiro konyo jopiny, to ang'o mabiro konyo sirikal bende. Nimar somo okonyo ng'ato owuon, to sirikal bende okonyo. Nimar sama abedo daktari, an bende okonya kaka japuonjre. To akonyo sirikal kagolo services maga ne jopiny. Koro ok onego bed ni wahinyo jopuonjre ahinya kendo wathiro jogo mane gidwaro mar bede courses ma wigi oyienegi kaluwore ni ok ginyal bedo ni gin e kiwango mar chiwo pesa ma idwaro e kuonde tiegruok ma wantiere. Winin ma pok iloso kaluwore gi thor wach ma wantiere godo, intiere mbalariany mano mar University of Nairobi koso dhi